Kalau kicin kau aja. Dia kanye. Gua kan tiga ndege bai. Makna kamera. Dero kanyo. Hey, baru ini lu gimana serius? Hey, kamu ndege. Kok banyak lagi kau ni film bata. Kamera ni buat. Gua ndege sana, watu ni jogi kimpati. Ane no ndege, mana gimudira ane airport kaya ndege koko kada seconds matin makado ni. Ndege Ochayo pa maber mukitnya ka gate, poknoluo. Kamu gimana? Pada. Idak Kisumu. Ada Kisumu. Jojo moko wuonde nade Kisumu ndege wang'iyo go. Ni magli mano gik wang'iyo go. Akia wuonra wuoda dong. Awacha yueyo. Awuona neno ndege gi wanga. Mak mana gimodhiera go. Ni kamo chielne poknoluo gate mochielne. Kuyo gi malo. Ya tuk be nyaki go nero kamano. Erokamano wuon makuom chungo na tuk. Gini mafuto medi. Mafuto medi makanga tuchungo ni tuk kamano. Alamo ne ngima. Akeka no dhi kwaya na med chudo. Erokamano to duong' mano pesa momedi. Hey, ya neno gima duong' kawuono barade la yawa. An agoye to ok ago mbele. Olich. Maji kan ndege chalo. Gima duong' ni kora fuyo malo. Kamano ok ameth kadhi. Kadhi e ndege ba ametho. Tocho ketach kaega. Dong joma ndege otuchi. To ba chunga chapni. Otuche koro in kidhi long call to lwar. Maonge kama ng'ato lore. Jiwo gin madong e wach ndege ni maber. To be walor Kericho ka bando. Bando ma Kericho jabwa bare. Londiani. Yawa. Awuoro gima neno kawuono. Awuoro aneno ndege jo kamano. Omera dong' akwayo jo Nyasaye winja yawa. Adho to katuo. Ni wan Kisumu to pok aneno kaka gino lando. Watna mabende adhi arom ne airport be onge. Kato biro mane wi tuk. Omera mane yamo. Wana gicha pada yamo be bago. Apa ni gicha samudwa piyo en chandruok. Take off giko piyo en chandruok. Ini ndege ruso. Hey. Nadek Kisumu. Ndege go wang'iyo go. Mago gik mwaneno pile. Ineno kanye. Tinyori. To watni maditere e airport. Kata watni madidhi rom ne airport. Bende onge. Madiko madhi idho ndege no. Onge. Watni motegno mogik niga tuk. Mano ka kori weja apiko ang' ni dondori kode.